Erokamano kuom keto Ramogi TV ka wachakane ni piny owacho osingo keto kenge mar ariyo mag arita eneno ni arita odok e wang'e e gwenge ma osebedo kod tungni. Kolieko e limbe mare ma apoya e gwenge ma Sondu, tong' Kisumu kod Kericho, jatend migawo mar arita Kithure Kindiki oyango ni sirikal medo keto lai makare mag rakruok kod timbe mahundu koting'o jiwo nyalo mag apisas mag arita e bedo kod lony mar geng'o kendo rakruok kod timbe njore. Kindiki oluwo ni gibiro tiyo kod lony manyasani e kedo kod mahundu kendo jiwo arita thurka. The solution is the 25 billion police equipment modernization program, which has already been completed and the deliveries have started trickling in. And I want to assure the country, in the coming weeks and months, we will turn around the story around terror. Going forward, better equipment, which includes air equipment or air assets, personal protection equipment, and also the increasing use of unarmed vehicles, aerial vehicles, UAVs, commonly known as drones, to minimize physical contact. Going forward, we will turn around the story. Piny owacho golo chik mondo welo obila mosetiyo e